Jatend piny William Ruto odhi nyime gi manyo joket mwandu mag chenro mag pur ne pacho kaeri kod pinje mag Afrika kaka yo mar bugo dero mar chiemo e pacho ka kokalo kuom pur manyasani kod mwandu mawuok e bwo lowo. Koloso e romo mar dongruok pinje Afrika matimore boma ma Tokyo, Japan, jatelo no oyango okenge ma Kenya osegoyo e duoko chien nengo mar rwako chiemo e pacho ka kowuok e pinje maoko kama oting'o keto maino e weche mag pur. Jatend piny William Ruto manie limbe mare piny Japan medo goyo debe ne chenro mag pur kod pith ma pachoka ka okwayo joketo mwandu ahinya to piny Japan mondo nene gitiyo gi mwandu kama oting'o lowo kod pi masani koro nindo mar golo cham kendo neno ni jopiny oyudo konyruok kendo tieko midhiero ahinya to mag kech. E romo ma kamano, Prime Minister ma Japan Shigeru Ishiba ne ogolo luoro mare e wi nok mar ochele e pinyno, gino mane jatend piny William Ruto dwoko kowacho ni rem ma kamano inyal resi ka piny Kenya tiyo gi thuolono mar puro ochele pachoka ka gitiyo gi lony ma piny Japan nigo kaachiel kod puothe ma pachoka. This year, we are suffering from the shortage of rice in Japan. A lot of commotion is taking place. Leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food. Jatelo no yango ni piny Kenya osegoyo okang' maduong' ka irango nyiewo mar chiemo mawuok e pinje maoko ka okoni omenda mitiyogo e chenrogo oselwar gi dola bilion 2 e bwo higni 2 mokalo. Omedo ni piny Kenya nyalo tiyo kod pinje maoko mar bero pith. Import bill of food by $2 billion in the last 2 years because of investing in productivity. It's very clear to us, those of us from the African continent, we have some of the very largest assets, agricultural assets. And that presents a great opportunity for partnership between Africa and the rest of the world, including Japan. Jatelo no koni e chenro mag bero dero mag cham pachoka. Piny Kenya osegoyo okang' mar neno ni Kenya ni kod kothe mowinjore, tiyo maber kod mbolea, kaachiel kod keyo pie puothe, ka omedo ni piny Japan osetiyo kod piny Kenya bero chenro go e puothe kama oting'o puothe mahero kod mago man masawa mar piny Kenya. Our focus is on enhancing productivity, making sure that we have the right seeds, we have correct application of fertilizer. To commend Japan for working with us. At the moment, we are working in Ahero irrigation scheme. Ruto bende ok noweyo chien mwandu mag pi, kawacho ni piny Kenya geto bero yuto mag pi kod nembe, ka gibero kuonde kano rech manumu, kendo medo rech ahinya to kuonde malupo jimbore. Seeking to take our blue economy potential from, at the moment, about 20 billion Kenya shillings to 120 billion Kenya shillings. And we can do exploitation of our blue economy resources, cold rooms, fish landing sites. We are working on how we can also do restocking of some of the areas that sometimes suffer from overfishing. Kotiyo gi thuolono mar rwako jotelo mamoko e romo mabiro bagi pachoka dwe mar 3 higa manyien. Romo mabiro twak e wi yore mag bero yuto mag nembe kod dero mar chiemo pachoka. Jatelo kwayo piny Japan mondo neni osiro rawere ka gitiyo gi riekni kod teko margi mar bero pur. We want to make sure that we bring young people, their energy, their expertise, their knowledge, their innovation into the agricultural space. Strong Osutwa, Ramogi TV.